betie ka pesa ni no kawe to wach ni my is education fund we mondo keti agula chiel mondo dhi oti tich monego bed notiyo. But ing'eni politicians gi okodwar gima kamano nikech kanye ma bende o retain godo jok ma vote ne. Let me tell you Cleophas ni kata mana oko kuonde ma wadake gi iyudo ka samoro ni idwa kata ni mondo apply for bursary. Iwinjo ni MCA okelo bursary, MP okelo CDF ke ang'ango idwa ni mondo u apply for those things. Ing'e gima ikuongo ikwayiga sami ichopo kacha miwa wadwa ng'eyo ni i vote ga kanye. You understand? Koro mano kendo romo nyisi ni politicians are taking advantage of jok modak e alwora margi magin voters mag that area. Mondo mi giti gi such things to neno ni gi holdu giketo uma bus. Ma next time emi winjo ka koro wacho weche moko mani in ni pinga in ni gocho ne Cleophas no kigochona. Therefore okidhi bedo beneficiary mar pesa ma obiro gi nying MCA. But kaber chutho Cleophas kanye miyudo ka wa lose godo the jok ma o deserve pesa ni genuinely. To mane momiyo iwinjo ka bende na wacho ni jonyuol timo makosa nikech kanyere makoro ne jonyuol wuok e mutegno to wacho ni wan gik moko mani MCA miyo basari kia governor kelonwa basari what not and what gikainago okwadwar gi odwa ni pesa mondo keti miwacho kata ni award ni nitiere this amount of money ma chief ema nyisowa ni nyithindo ma are deserving gin kama to itero nyingi nyithindo giki e Ministry of Education to fund cha kata kan okete ni en mana mar underprivileged to dhi to tiyo kar kachacha if no tiketa fund no ero e agulu achiel kabisa tiwacho ni award ni watero pesa maromo kamae to bende mano kapar ka should happen so much nikech at the end of the day Cleophas education marwa ma Kenya ka ECD kende emiyudo ka is devolved. Modong en a function of the national government. Koro national government should find a way ma inyalo paro ni gini kata mana chief justice no wacho ni do bed gi maber ka funds gi oket together ma enonge mana ni money strictly for education ma itere in each and every school to wayudo report kowuok from the teachers mane kachacha kata mana the principal ni magi cases ma are deserving, let us give them this kind of money. You understand? To japuonj ni bende ok ni en tije ni ene ma udwa ng'eyo ni nyithindo mage ma are deserving omiwa papers Cleo ka nyathi is an orphan obiro gi death certificate kata mana particulars manyiso ni en nyathi ma en kich ma chief certify to pesa no dhi a national government golo pesa to tero to punjo nyathi. You can imagine ni Kenya ka wantie gimilongo ni national values. National values kayo kapar ko apply mana to adults. Onego beno apply nyaka ne nyithindwa. Cleophas wan gi nyithindo magin total orphans. Total orphan ni otimo penj maber oluonge kata mana national school. To nyathini ok nyal dhi e national school nikech sirikal nitiere mana a portion of the money mogolo mar nyathi ma odhi e national school. Right? Nyisa ni nyathini pesa ma onego bed ni janyuol ne chulo cha. Odhi yudo janyuol kanye madwa